mana kora neno kata mana miro gi girls mantiere gwenge mag ndhe waloyo gintiere kod min mar 7.2. Ita inya nikech ing'eyo ni nitiere jomoko ineno mpira ka ji go mpira e soka ka nitie jomiluongo ni dependable players. Dependable players gin players ma kapoko negi e pap to ji chunygi ola ni ka kamano tidhi lowa. E kaka skunde wagi endi mane pinywa mar Luo ka. Achiel kuom gi en St Mary's Yala. St Mary's Yala gin nyicha gin skunde ma wan go gadieri ni kadipo ni penjo tim to wuok maber. To gima neno ka St Mary's otimo, mokwongo adwoko ne giero kamano kendo congratulate gi, but an gi to matin ni they need to up the game. Ok aneno ka gino otimore maber. To kata kamano, anyalo paro ni ndalo moko e higa mar 2006 ne wan gi gimoro Nyanza ka mano luong ni Education Conference. Mane nobedo Tombo ya Labour College. Ji noloso e wach somo ahinya. Kabisa. Bang'e no, ne yudo ka performance mag institutions wa nobedo maber zaidi. Omiyo aparo ni gimotimore ne St Mary's alongside other institutions mirogi aparo notimo maber. Mano gima bende anyalo wacho ni gitimo maber kabisa. To all in all pod ok watimo maber kaluwore gi kaka wang'ere. Nikech unyalo paro kaka wan jo Kenya to kendo wan jo Luo ni ji mang'eny kata higni manyokadho go. Nyicha ne wan gi nyithindo moa e dhoudi mamoko mane biro ka gibiro somo rieko pinywa ka. Omiyo kanyo to jothuru ada gombo nu ni kaber to gimoro amora ma in godo e dalani gol kitimo maino ni ne nyathi mondo nyathi osom. Nyathi ma nyako mi thuolo makare marom gi nyathi madichuo. Wach moro ma ji bedo godo e ndalo mane machon ni nyathi ma nyako to ni ndalo ne ni bede jikon. Bede jikon to kata tende madongo gi katinde dhiye to jikon yudo ka chuoye mang'eny. Tiende ni wan rom kuom nyako gi wuoyi warom onge pogruok. Omiyo mwandu tema wan godo gimoro amora matin ma wan godo to gi pesa ma bende sirikal oyawo dhoge ka onego wagol mondo wapuonj godo nyithindo manyiri to gi nyithindo machuo. Ka neno ka nyithindo manyiri ok osomo, ing'e ni ot ma nyathi ma nyako ok osome kata nyathi ma nyako ma miyo ma koro bedo miyo ma ok osomo ok en gima lit ahinya. Samoro ka wuotho taneno ka nyithindo manyiri moyudo ich ohiu, nyithindo matindo yudo koting'o nyathi, tiende ni nyathi onyuolo nyathi, owuotho godo kochomo go osuptal. To kae to nyathini kosenyuol to ni koro bole abola kanyo ni chieng' moro kadipono oyudo nyathi ma wuoyi moro mondo kawe. Omiyo aneno ka gima timore Sharon pod ok ber na ahinya, kata bed mana ni gitimo mabeyo to pod ok ber na, especially skunde manyiri kichako iluwo gi skunde wa manyicha ne madongo ma bende ok otimo maber. Aneno skul machalo kaka manasome ma Homa Bay Secondary, aneno ka en bende performance ne ok odhi maber. Omiyo pod an gi ywak ahinya ni nyaka gimoro time wach ni endi. Aparo ni nonro nyaka tim matut gimomiyo ni nyiri ok osebedo kata mana katimo maber e pinje ahinya kaluwore kod duoko ma wang' ni. En mana ni Dr. Mirigoreti bende wang'iye nikech nano nonro moro